Ni osewitongimagi seche prayo kod ang'wen bang' ji amokadek witongimagi apaya Nairobi kochio Mombasa. Masira makamano nojuko nyamburko mar jowuoth mating'o ji 43 kod lori oweyo ji mamoko kod hinyruok. Magi timore kinde ma ji amoko ariyo manoyudo hinyruok e masira motimore Mboni owe thuolo mondo mi odog pacho bang' yudo thieth. Ka moko ariyo to pod ngimagi nitiere kind Nakuru kod Asumbi. Oganda kod joriembo kwa mondo mi obed motang' e kinde ma gitiyo kod apaya ahinya to kinde ni manyasi mag giko higa kayo machiegni. Kwa mwendo wa around saa 1:15 tulikuwa tumetoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga and others wamepata serious injuries, wengine wamepata minor injuries. Like me now here, I'm complaining my chest iko na some pains, na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wamepelekwa theater, wengine wako x-ray na wengine wameenda kupewa madawa. Ile kitu naomba serikali haki itendeke, sababu alikongwa akiwa laini yake. Hata ni kama alikongwa kama amesimama, na ameacha watoto na bibi. Kwa hivyo naomba serikali isaidie.